migao mar omenda nodhi moketo kwayone jo od bura duto gidwol achiel nikech ndalo cha kane kore ka handshake ochiek ma ji tene puoyo Uhuru ine rais, Uhuru ine kiongozi. Jo ODM, jo Jubilee noriwore twech achiel mokalo chik no. Kanye kuma ne shida wa mar piny Kenya ka ochakore kaluwore gi gowi. Magi mana wacho pile pile en ni ng'ata mane nitie od bura mar 12 kik sani onyiedhre no konwa ni sijui serikal no ka ogowi sijui ang'ang'o no kethore. Jaod bura mane nitiere bunge mar 12 gine mane gihinyowa. Kenya paro maber nitiere kamoro mane Moses Kuria kane loso gi jofwambo to nowuok oko mowacho na adiera budget mar Kenya ilose e od bura. To gik matimore gitimore nikech budget no los marach. To joma nonego bed ni reso jo Kenya kane gin jo od bura to nok watiyo tijwa kako nego bed nang'o watiyo. Koro gima timore en ni ng'eny gowi manokaw e higa mar 2018, 19, 2022, ng'eny gowi go sani ka koro chopo kuma koro nego beniti mang'owa ichulo gie. Serikal ok bed gi gimiluongo ni savings account kata emergency account ma wan godo masama gimoro dhi marach tinyume lweti. Serikal pesa ne donjo to wuok. Donjo to wuok. To serikal koyudo pesa nitiere gik moko miluongo ni fast charge. Pesa manyaka gikwong gichul. Tek ni pesa donjo aguch serikal to magi manyaka chul. Mokwongo en gowi. So serikal ka pesa donjo aguche to gowi manyaka gikwong gichul. Nikech samo kichulo gowi no to nikech serikal nyaka hol pesa makra jok ma wacho no gibi holo pesa gi osebedo ka holo nyaka ne gidonje. Serikal ok di bed ni ne serikal ni dwata serikal maonge gowi nyaka ang' ni hol. So gowi go nyaka chul nikech ko kichulo gi to joma holi kande ng'i ni karain koro kichulo gowi koro kichaki dok holo to kiyudi. Mar ariyo monego chul en pesa michulo jomosedhi e retire miluongo ni pension. Nikech gin jogo ma hikgi oseniang', gin jogo ma serikal onego beni rito ngimagi maber, nyaka chulgi kata kapok ochulo sara mar joma tiyo ne serikal. Koro ka serikal osechulo gowi to osechulo pension eka pesa modong' ting'iyo ni koro watemang'o wachul jomokogi. Jomokogi bende nitie kaka ichulo. Jolweny nyaka ichul mokwongo. Police nyaka ichul mokwongo. E pinje ma ji olony, dakteche, jopuonj, mage jok ma nyaka ikwong itim ang'o ichul eka ang' ni chulo jomoko modong'gi. Koro wang'iyane ni to ang'o kendo mosetimore momiyo pesa ma kata KRA choko osedok piny. E piny mangima weche mag uchumi osebedo karach. Ok en Kenya kende. Kidhi USA chumi gi rach. Kidhi England uchumi rach. Pinje duto kata mana China mandalo moko ni wacho ni the fastest growing economy in the world. Nyicho timang'owa o slow down. To magi timore nikech nitie gik mang'eny. Covid kanobiro nonyoro gik mang'eny. Ka Covid osenyoro gik mang'eny sani kanye piny chier. To kanye piny chier to lweny mar Ukraine to gi Russia ochako. Kendo chako timang'owa oketho gik moko. To koro Kenya kae gima hinyowa ahinya en ni Kenya iluongowa ni one net importer. Gik mang'eny mwatiyo godo e piny Kenya kae watimang'owa wawaro. To koro e dweche 4 manyaka ne higa ni chakore, dola mar piny Amerika mitiyo godo e ohala mar piny mangima. Dola nyicho dwa idhe ahinya. To ka dola oidho to ng'iso ni ji manyocha omo gik moko oko to kelo piny Kenya ka to uso koro timang'owa owe timo kamano. Nikech samiome oko cha tikele tiome gi bei mamalo to biro use kati use gi bei mamalo. Serikal yudo pesa tieng' diriyo. Mokwongo en osuru ma japiny timang'owa japiny chulo. Mar ariyo en hola. Osuru kae nitiere gimiluongo ni import duty.
masamo kel gimoro amora koa oko to sirikal yute to kasa madolo dhi malo to wanane timpota ni gik mang'eny wa omoko mwatiyo godo piny Kenya ka tiyudo ka koro ji okom gini nyiso ni atamalo malach ma sirikal yude osuru miluongo ni import duty ni koro timang'owa odok piny. Mano mokwongo. Mar ariyo, sama piny Kenya ji ochumi rach, ji ok nyiew, ji onge pesa, to nitiere gik moko ma ji nyiewo pile ka pile, obed mkati, obed chak, obed mogo, obed ang'o, ma sama inyieweno to nitiere gima sirikal yudo osuru miluongo ni VAT. VAT ni sama koro piny odi mikone ooyo jowete mkati ok chame odni wanyuonyo dichiel chieng' Jumapil temi madho godo chai pile. Nyiso ni pes mkati mayande nyiewoga mkati cha koro kinyiewe, nyiso ni VAT mayande sirikal kaw kuome otimang'o odok piny. Samukoni chak koro kumadhe odni eni madho rungi, VAT ma sirikal yande yude chak chando otimang'o odok piny. Sama ji mang'eny koro riembe tich, kaka waseneno ka higni 2 mokalo kembe mang'eny lore thurwaka, to ji bedo maonge tich. Nyiso ni kuma sirikal yudo osuru miluongo ni pay as you earn, ma en atamalo 30 msachi, ka koro riembo ji mang'eny tich to kembe mang'eny oloro, to mano bende yor osuru ma sirikal timang'o, sirikal koro dok piny. King'iyo magi duto, nyiso ni yuto mar sirikal yor osuru bende osebedo ka dok piny higni motimang'o mosekalo. Magi duto koro nenore lera sani nikech nitie pesa mang'eny ma sirikal onego bed ni chulo godo gowi, to koro madong' matin manyo onego bed ni chulo musara ne bende koro nitiere other priority areas. To priority areas gi onego bed ni counties bende timang'o nitiere. Kata kamano wan gi sirikal ok kata mar Ruto gi Rigathi ni kende, kata mana mar Uhuru gi Ruto, wan gi sirikal mosega bedo ka tiyo gi pesa marach mokalo. So gigi te kata bed ni timore, abed ni sirikal riek, to nigi joma riek ma wigi tiyo moko ni ooyo katwa dhi marach, gima sirikal do temo iluongo ni degi cut expenditure. Nyocha go mbaka newsroom ka to akoni enang'o mas king'iyo convoy mar jatend piny Kenya ka to ni mana gi mtokni karibu 50 gi wiye. Mae sama jatend piny to koni ooyo kuma dhiye ni wamanye uru kata mtokni kata ka gin 20 kende to wadhi gudo uru. King'iyo jalup jatend piny Kenya kama odhiye mtokni turi. King'iyo prime cabinet secretary kama odhiye mtokni turi. King'iyo jo sirikal kowuok dhi kamoro ting'iyo parking, ten parking ma football pitch achiel te opong'. Ndalo moko natiyo Rwanda Ruth, to gima naneno ga katimore Rwanda en ni kapo ni jatend piny Rwanda dhi kamoro to en kende modhi gi mtokni ge official, jo sirikal modong' jotend migepe ne donje bas to terogi. Abed kata ni koro ni en president to ni nitiere function KICC kacha, tiko negi ni waziri jiromo Harambee House saa 2 okinyi, to kusedonjo Romo Harambee House to donje buses, to buses gi matimang'owa matero ukuro, nikech ka waziri owuok gi mtoka, ten gi mtoka motelo mbele, ten gi mtoka maluwe chien, to wan gi waziri karibu 20 gi wiye. King'iyo cabinet administrative secretary CAS nigi mtoka miriembe to gi matelo mbele gin karibu 50 gi wiye. King'iyo PSS gi gin adiwa. So sani monego bene sirikal ng'onye lwete to koni ooyo gik mang'eny mwatimo gi nikech magi mana pes jopiny, waduok gi uru piny. To ka giseduoko piny to gibro yudo ka koro pesa nitiere mang'eny, nikech mtoka kowuok to en gi fuel, mtoka kowuok to en gi ji 4 michulo per diem kata allowances mar odiochieng', mtoka kowuok to en gi maintenance manyaka time. So nitiere kuonde ma sirikal nyaka timang'owa muonye lwete mokoni ooyo ochumi ok ber sani, waduoko gi piny mondo watim ang'o, mondo pesa modong' gi to watim godo gik miluongo ni priority spending, ma en pesa madhi e county, ma en chulo jopuonj, chulo dakteche, chulo police, to ging'iyo ni sikunde
omi pesa e sama dwarore muwinjore momiyo gik monego time sikunde gi tim ang'owa raitonte wawene jowetena gi nafas. Ero kamano ahinya ilere maber mokalo nikech ng'eni ka ai gimomiyo wantiere kod chenro mar kaka wanene mondo mi oganda oyud adiera mar wach gima timore. Mana kaka nyawadwa osewacho olero kendo wacho kaka ni sirikal nitiere mana gi jok ma ok gin sensitive kaka gitiyo gi pesa tiyo kuonde mopogore opogore. Sani koro pesa onge counties debede ni devolution tho koso debede ni ang'o matimore. Nyadendi Roslyn ingene gima kawuono senior kowacho ni sirikal ema manyo gowi to onge pesa. Kata retired president Uhuru Kenyatta nowacho ni onge sirikal minyalo tako kikwecho. To sami kwecho no be nyaka ibed gi gimiluongo ni discipline. Okiya iti wacho nang'owa ni kori kwecho. Kibaki kane wuok no waka tax one and 1.8 trillion. Yes. Sani akeni wasechopo chiko. Wanapar gi gimoro. Kora dodugo mana matin kama je iwacho kaka bunge mokadho cha. Bunge mara pagario no luto kama wantie. Anya paro chieng no ka motion no kele house. Mane koro giwacho maber ni wa retire pesni ma expensive mane wakaw mar jo China. Koro wadi concessional loans makoro wadi IMF gi World Bank ma pesa gi ok ng'eny. Duoko no percentage no piny. Koro kucha ma wadwaro to wadwa consolidate gi te. To mana kaka senior osewacho na romo gi ji ariyo e corridor. Makaka magintiere gi ng'eyo. Achiel en minority leader Jonet Mohamed. Machielo eni chungwa masani tinde wacho maber kaka sirikal mar Uhuru notimo ang'owa nochamo pesa. Apenjo gi e corridor ni to gimutimo ni beber adiere kuyawo pesa nikech gimutimo ilongo ni umiyo sirikal free hand mar bedo gi appetite mar manyo pesa kaka gitimo ang'owa gidwaro. To ginyisa ni oking'e gimiwacho. Mae gima watimo maber kabisa nikech jo China kanyocha miyo pesa ma expensive. Sani koro waduoge pesa matimo ang'owa machip. Ting'eni sasa magidhi kama injo kiwacho ni IMF kata World Bank komi pesa. Nitie conditions. Nitie conditions magimi machielo en ga gine golo ji tije, collapse parastatals. Nitiere conditions mang'eny masama pesa no biro titimo ang'owa imi. Koro kwa wadoke budget. Aparo ni wachak gi budget nikech sini osewache mang'eny. Budget wasani e sirikal financial year marumoni en 3.3 trillion. Counties idogidhi mi pesa manosemigi cha ma en 370 billion. Ingeni sama pesa ni odonjo mana kaka senior no wache first charge en public debts. Kanyocha wawuoyo sani public debt wogik 1 trillion en over 1 trillion. Koro manyiso ni pesa ni mokongo kwa chake wachulo pesa. Mar ariyo wan gi deficit marwa wuon mar pesa wa o kata mar development mar recurrent miwacho ni chulo go salary gi pesni mokogo nche ne 800 trillion sani na neno kodogo to 714.97 sani monego beni wamanyo aguluma wakete mano. Counties imiyo 370 billion. Wabunge wuon golo margi ma 0.02 cha masani koro chopo 39 billion. Bas judiciary mabe nigi joma tiyo mang'eny molo wabunge imiyo 17 billion. Bas to gidogo ging'ire kendo giwacho ni marwa mar CDF cha be nyaka watim nade waket kando. Bas to mar affirmative action mar monche be nyaka watim nade ngaf be waket kando. Koro pesa modong'ni mae modwa timre nade wadwa pogre national government gi counties. Ichaki duogo kendo state house nyaka ne jogi donjo office ne gituo ni koro gidwano medgi 5 billion nyaka ne gidonji budget ma state house odhi to 13 billion mano koro wawuoyo mane margi magitiyogo gisebet office for how long ai wacho ni within time magintiere ni giseolo pesa madhi 300 billion. Ingeni winje billion in kata billion achiel ingeni rom nade kitingo kata komi kama okinyal mane kaka jogi tiyo gi pesa no. Koro kwa duoge wach mar ndigi manche ndio wacho cha ndi wacho maber niya jitimtie wastage
to wastage ni oken wastage manie national government kende en nyake county government nikech kata county government debed ni pesa ni negi tiyogo nikech county government poko yudo pesa chakre December nyaka sani tingeni pesa ma wawuoye en 370 billion ni mano migi e budget masani pok giyude koro ka pesa ni okobiro ni ichulo msara nango ichulo critical services go nango to sirikani kanchi campaign ncho siko kawacho ni anan committed kendo wabro miyo devolution pesa mang'eny kech kata pili winjo kagiwacho gania ni wasemiyo counties pesa mokadho machik wacho adier mar wachen king'iyo kata kaka ipogo pesa no ka pesa iwache ni pesa en 3.3 trillion counties oyudo 370 gino national government odong gi mekego michaki dhi nyaka michulogo iyudo ka jogi odiyo counties onge pesa mati mang'oa mayudo ndalo moko na wuoyo gi chairman mokwongo mar Council of Governors Isaac Ruto Isaac Ruto nowacho ni sirikal gi kai adieri gi mind devolution kaka giwacho kidhi e chik article 203 mawacho ni at least 15% of the most audited accounts, revenue accounts. Sani wawuoye accounts mag 2020 kendo committee mar pio wandaye parliament mokadho notero gine audits go pio mondo ngi. King'iyo mano tiyudo ka counties pod imiyo pesa ma 2017 manyiso ni ging'eyo kaka gidiyo counties nikech sani onego beni counties goyo 400 and above billion kimiyogi koro adieri ma penji ni kata kadebed manani wacho ni pesa mani agulo ni tuo to manitiere ni ang'o momiyo counties ok mi pesa mana kaka national government betimo nade yudo margi nikech matin magiyudo makiyudo ndara kiyudo prime cabinet secretary yudo mtokni 50 kade mtokni kata par kende moringo go to pesa modongno okawo mi counties dong nitiere gima pesa no konyo 50 chief administrative secretaries magidwa ndiko cha pesa no kikawo dongi chulo jopuonj mapoko chulo koro yudo kandiyo sani nitiere recession e piny mazima lakini dogi ng'iyo nang'owa to wan pesa mawatiyo godo chal nade sani nitie bura morumo DC US mane iluongo ni spring gine mar jo World Economic Outlook IMF wacho ni gi upgrade Kenya gineno ka physical mar nini mar Kenya ber kendo wan at 5.3% magi downgrade inflation to 7.8% manyiso ni gin gimanyocha gidwaro cha Kenya timo negi kaka gidwaro emomiyo gimor gi Kenya ni Kenya ni right path but ini won kama obete mesaka onge ng'ama ni gang'owa pesa imfuko taparo ni mae ma wane the worst time nikech kata ndalo mane Moi ok winjre gi IMF gi World Bank onge chieng mane osara okochul onge chieng mane Kenya ofele obligations ne to sani to wantiere kanyo to serikal ne wacho ni okwabiboro mondo wachul go salary to ready gise kwayo 300 billion to 300 billion yoken development en mana margi mar the trips nyaka nyocha gidonji gise the trips adi to pesa dini winjo kandi wacho ni kawa koyo ji adek ni dhi kawa chopo kucho to wan to jok manodhi Egypt kani neno Kenya ne ni the largest delegation ma the 300 people jigo tedhi timango ji adek ditimango debede ni manoke bende kelowa e kidieny machielo mar twagwani nikech awinjo kimulo kar Council of Governors iwacho kata ni mane okalo kod masani ni debede ni gichung motegno mar neno ni sirikal ochiwo pesa madwarore ne counties koso nitiere nyawo moro kamoro to ponono ni nitiere nyawo moro kamoro nyawo ni nyalo bedango tenango minyalo time ing'eni leadership mar Council of Governors mantie to ago mos nikech ng'amo chung ne sani en ng'ama miyo owasiko ko wacho ni wadwani joma miyo omijo mamine thuolo lakini gima timre sani nikech kata Council of Governors mokwongo ng'ama ne chairman ne ja serikal to no chung kidete monyiso serikal ni devolution okubunego nyakumi counties pesa kendo pesa no nyaka wuogi mano kete kama rach gi serikal mar Jubilee mani neno kani go egi Senate ni go egi National Assembly ni go egi serikal owuon iwacho ni odhi makata chieng moro no wacho en owuon kogoe kap katet ka en Sweden to wacho ni ng'amo goe no ndalogo ne deputy president masani koro luongo ni migosi William Ruto no wacho ni en a roaming dictator
mane momiyo otame golo pesa mar ang'owa counties. To sani wawinjo ka jok manitie motelo ne COG waluongo mana press statement wacho ni sirikal pok omiyowa pesa wahinyore. Ing'eni nitiere kaka ichiwo conditions miwacho ni kochopo kama to services ma kama waloro makrushogi. Kotimre kama wadhi e doho. Nikech ne gidhiga magi wacho ni ma en pesa mosekadhi, ma en pesa wa mosechiwnwa. Ang'o momiyo pesa ni, ang'o momiyo pesa kodonjo to sirikal prioritize miyo jo national government to counties gi chal ka gima gin second fiddle. Iwacho ni modong'ni ema wanyalo neno ka wamiyogi to chik to miyogi tekono ni mondo migi koro pod doke mane leadership no ni nyaka sani koro gitwere ng'ato no nyiero mowacho niya ni koro manyiche gi yanyo jo azimio campaign gi sufuria wigi to ka gisetieko yanyogi to giluongo press conference giwacho ni kata wambe counties onge pesa koro wakonyo unade nikech une sirikal monego wach niya weuru ting'o sufuria kachacha pesa ni kama wadhi e doho mondo pesa no tim nade omiwa. Debede ni inowuona kaka governor inene weche duto te nango nikech adier counties onge gi pesa mano en adier. Iwinjo kaka Roslyn kaachiel kod Sina wacho ni nitiere gigo manyaka time counties. Namba achiel en chulo jotich mopogore. Nawinjo ka ne wasomo boke moko kinyuma kawuono jogo machiwo weche mag thieth be nowacho ni gidhi ng'anyo machiegni ni ponono ni ok ochulgi. Inene nang'o migosi Fred? Ruth wach ni en wach ma kure lach to adwa yie gi gik ma jowetena osewacho gima Sina Joyo wacho to kod Roslyn kendo en wach minyalo go yemba kanya kodhiambo. Mokwongo iwacho joluo no gongero ni sembe ipimo gi nyamin. Wang'ini to jirende wa ma Tanzania gi Uganda ginto global problems momako pinygi gionge godo. Ethiopia jirandwa ka COVID no biro, COVID no mako nyaka Ethiopia. No mako jogi. Koro, ere kaka gini sama ne wachenjo coach ni. Ema koro team nimo. Kata team doki e lum. Sama ne wachenje coach ni, ema koro waonge salaries gi ok nyal chul. Koro ma en gima nyaka wakwongo wang'i. Nitiere gik ma Sina J owacho kanyo kong'iyo gik matimore. Ma samoro Kenya onge gi control magi kaluwore gi gik machalo kaka lwenje madhi nyime Ukraine ma kuonde ming'eni chiemo wae Ukraine gi Russia to gi mamoko mak mana ni nitiere bende gik ma wan wawegi kata sirikande ni giwegi bende omiyo kata gichangia gimiyo situation ma waneni chalo kama maduong'ie molich moloyo en weche mag mibadhi. Asewacho ga ni William Ruto gi Rigathi Gachagua leo gi yot to kendo giwuoyo ga kabisa mak mana ni kudwoge weche mag mibadhi to leo gi pek ok ginyal lungo mibadhi ni mibadhi tende ni kizungu anyalo wacho ni the term corruption is too heavy in their tongue that they cannot afford to pronounce it. King'iyo kata weekend kuonde ma giwuothegi pok iwinjo ka Rigathi Gachagua osieme kata jami badhi achiel kata obila makaon Simon endara. Koro omenda mathoth ni winjo ka kinde mana jatend piny mokalo Uhuru Kenyatta no wacho ni Kenya wito bilion 2 odiochieng' kodiochieng'. Sani ma koro William Ruto nodonjo to ok wang'e ni koro wawito bilion adi. Mano gima okwongo. Ok wang'e ni wawito bilion adi. Wach mar ariyo mabiro ka en mar wastage ma jowetega osewuotho. Omenda miwito kata mitiyo gode yo marach. E sama wawueni sirikal ywak no omenda onge. To juma ka juma wan gi lemo rally. To nitiere kaka jodolo kata kanisni no osegero kanisni kuonde mileme. Mabende ko lem kuno to Nyasaye pod winja ji. To pod ok wang'eyo kuom sani ni to budget mar rally achiel mar lemo kaka maneni Machakos nyoro cha. Ema cha kende Sina J biro nyisi ni ema no gi kombe go kende gi kama ker dhie nikech kama president dhie ntie jok motela tela in advance mibiro do ka utende mane ntiere Machakos kanyo no obedo booked tema samoro jomoko ne ok nyal nindo kuno moko duo nindo Nairobi ibiro ng'iyo no omenda modhi kanyo ok en omenda mabiro biro matin kata na milion moko 200 podo ko ng'eno omenda ni ng'ama chule kech podo kwa dhie kanisni kwa iro ka kanisni no nyiso jok malemo kuno mondo sol pesa ni jatend piny biro
Koro magi gin gik ma pod ok wang'eyo. Koro gi koma chielo giywak gi lweda korka cham to korka chichi nyisowa ni onge. Magi e gik ma mi neno gigi ntiere. Kibire weche mag omenda mitiyo ga tia arietha mana kaka ni winjo ka David Ndii owuone mano owuok oko mowacho. Mana chich ni samoro David Ndii ka okotang' komedo wuoyo kaka wuoyo no to aidha ibi chune mondo gwe tao kata ibi gwethe oko nikech sirikal ok wach ni adiera kaka nodwa wacho cha. David Ndii wacho ni sirikal tiyo gomenda e yo marietha ma samoro embe samoro buoge kaka economist machiwo advice. Koro mano nyisi ni already ntiere problem. Sini aje wuoyo kuom kama ker dhiye, kama president dhiye, mageche kende chalo lo. To sama geche chalo lo ni, tibiro ng'iyo kae kochako mede CSS Pira Beach. Ofisa chiel mar CS kende, kapok iweyo secretaries mage, gi geche ma en godo gi kumo dhiye. Koro mae momi winjo ko penja to wan gi pesa ta wacho ni pesa wan go. Pesa nitie. Gima chak biro kae, iyudo ko ofisa obed manyaka spouses mag joge. Minute gi iwinjo mana ka bilion moko osebamo kucho. To watem ng'iane ni e dweche adek kende kanyocha sirikande ni nodonje telo. To ibiro yudo ka iwacho ka ni bang' dweche adek wuoth kende mapacho kae mane gi wuotho kende nokawo bilion adek. Wuotha mag ndege gi kuonde mag gidhiye. Kae to foreign travel nokawo maromo bilion 1.7. Aya. Printing and advertisement mago lenda milendo. Okaw milion 561. Rent okaw bilion 1.6. Kibire weche mag training mabe samoro be gin gik maonge. To gine magawa madongo madano winjie mana maber. Mano okaw milion 818. Ibire weche mag hospitality, yani chai ni kendo ka bilion 1.8 mano dweche adek. Wamake makakanyo migosi Fred. Chai gi bufe. Wamake makakanyo wete na. Kibire weche mag geche ka mano omi. Yes, kibire weche mag geche mane omi jatend piny gi jalopne. Fred yena mondo mi wamake gikanyo. Kata kamano ino wuon jahera man kaka Wanene itinene nango debede ni agut sirikal duono koso. Fred wacho ni pesa ng'eny. Tadier ka wang'iyo kwan gi pesa ng'eny pachoka a. Winjo kaka Roslyn wacho kacha ni kaka odhini to nyalo bedo ni kata devolution nyalo tho. Jay Bonyo wacho kacha ni nitiere priorities gigo monego be ni timo ka pesa osedonjo e agut sirikal kapok ong'i mamoko. Ino wuon inene nango nyalo tudori kodwa kokalo yor SMS 23600 wakauyoyo ka waduogo to wadhi nyime mana gi kamwa no kiki sud kata matino. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Duto te en miyo. Yo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa ngeso ka ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar mine nyalo. Tume mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien Ramogi wuothie koda mabiro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi.
Morticians are people just like you and me. We cannot all be strong. I have to be strong for you when you're breaking. I have to hold your hand and stand in the middle of crisis. Yeah, and that's exactly the role we play. Yes. On a daily basis, you deal with people who are grieving, people who are in a lot of pain, right? How do you deal with that yourself? People need to understand that grief is not a task, it's a process. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Malaria en tuo mamako kidieny mora mora mar dhano. Mine mapeko nyithindo mantie bwo higni 5 ni kod atamalo maduong' mar yudo tuo mar malaria. Koyo yath e yo mopuodhi mar nego suna kod duoko piny yudo tuo mar malaria. E yo ma Bay County, chenro mar koyo yath biro timore e kind tarik 12 dwe mar 4 nyaka tarik 8 dwe mar 5 higa ni endi e kuonde chung' od bura mar Rachuonyo East, Rachuonyo North, Rachuonyo South, Rangwe, Ndhiwa, Homa Bay Township, Fangano kod Ruma Kaksingri Eastward e Suba South. Bang' koyo yath ne ni nindo e bonet mothiedhi kendo kik iluok kata muono korot nyaka bang' dweche 9. Oteni okelni kod migawo mar weche thieth ka joyudo sir kowuok kuom jo Amerika kokalo PMI USAID. Hii imeenda kabisa. Kila wiki lazima kuwe na mshindi, sio lazima ijae 13. Shabiki nilianza kitambo, nilikuwa nacheza hii mipira ingine, lakini wakati nilijua kaende nilijaribu kaende, na sababu sasa nimekuwa mshindi wa kaende. Sabiki ni rafiki wangu na ninaichezaga. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakili, ok en gime migi mich. Buch Jopin. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera inya ubi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godono mar senator. Tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija janding opanga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Machiegni kendo kaka wanene kokalo Ramogi TV, kendo wang'iyo kaka piny Kenya chal, wang'iyo weche mopogore madhi nyime. Kane wachako kacha ka wang'iyo weche mag agucha pacho ka oduono koso. Kane pok wadhi e yueyo ne watiere kod migosi Fred mabende ne temo gonwa kwano kaka pesa osebedo ka tiyo thur ka. Wuon kami bende kami ne chenro ni ineno ka en tiyo gi pesa arietha to pesa nitiere pacho ka koso pesa onge kaka waneno iwachonwa ni Fred ni mane yatiere kodi. Wadwa ni wakawe dakika matin mokalo nikech twak ye lach mokalo. Tadwa ni mondo mwangi bende kidienje mopogore. Kapok abiro iri aneno ote mowuok kuom Victor Ondigo kokalo Facebook page kaka wanene wacho kacha ni jodala wa piny Kenya ochomo kanye, piny Kenya ochomo kamaracho gini dhi muoch. Kato Ronald Okomo bende wacho kacha ni en bende luo twak okwayo kacha ni chieng' moro kuyie to luonga mondo mian bende agole kaka wanene. Ayudo tema chielo ma bende wuok na kuom Rajoro Moses tonge gima wacho kacha ni Antomos na mana Roslyn Obala ero kama na inya Migosi Fred akao Ruth ye achom wachne ka wacho ni waduto e gweng' kuonde mawae dhiang' kotho kende ma ok oyang' to ringe ok chul cash ringe ichiwo gowi
bende ng'ato ok siem ok pime gi kilo. En idhi tiwacho mana dhi wuon ng'ane to ng'ado ni ng'ada. Tibiro chulo be chieng' mihero. Nekech ringe ni koweyi go kanyo to dhi kethore mapiyo. Bende kiamba kama dhi gore e gweng'. Koro mae ema chalo sirikal ma wan godo ni. Ncha gi ang'o dhiang' mancha ne ok gi korene. Koro iyudo ka lemo gi ba abaya. Gi ba abaya ma lemo mabe ok pimie kilo. Koro lemo i ba abaya ma koro miyo lemo biro ne spouse mar ng'at machielo. Ang'o momiyo wacho kama? Kane wawuoyo weche mag wastage kam. To number 1 kama ok wa mulo ahinya e weche mag wage bill marwa gi. Mae ibiro do ka sirikal negi parastatals mamoko mabende kata nying gi kia. Samoro kiwuotho e town kinwang'o gari moro mondo tidhi ne hala kare wan gi parastatal moro miluongo kama. To gigi tijigi gina duplications. Magi timo mana gik mamoko timo. Kwedo ko omenda mathoth dhi kuondegi. En the first time ma diplomats ma Kenya wawinjo ni pok ochul ambassadors oko. Maka nyocha ne oluong jatend migawo mar weche maoko Alfred Mutua juma mokalo to ne winjo ka oyie ni magi matimore masama owuoye ni wachore ni moko seriemb kata mane utegi tiriembo gi ka gine pinje maoko. Koro mae emo mi winja wacho ni wastage mantiere kende ka kichaki med gi weche mag mibadhi omenda machwira oko. Jowete ka osewacho nyaka kaka timore bende counties ka. To bende kaka timore malo ka. Koro wan go omenda mang'eny ma kinyalo ti godo prudently. Kinyalo ti godo e yo maber. Nekech king'iyo East Africa kiwacho ni Kenya is the biggest economy. To the biggest economy ni ema ok nyal chulo salaries. To Tanzania gini miwacho ni waingo nyaka Somalia gini to chulo salaries. Almost fail state. Sama wadhi break matincha aruzi lieke. Niking'iyo ndeke kende chopas ma jotenda piny. Sani dhi godo nyaka jok mane ok tigi chopas. Sani kiwinjo ni dhano olwar kamoro. Tibiro no ka chopas go donjo to mondi haya chopa achiel kende for 1 hour en gimoro madhi 200,000. Tibiro no ka en piem mar esa. To en piem mar ndeke gi kaka ji odonjo kuno. Koro ntiere mar ndeke lakini machulo daktari monego beni dhi thiedho miyo moro ma samoro ok nyal nwang'o pesa private hospital mondo dhi thiedhe to onge. Machulo godo jo county government. Ke jogi gin gi nyithindo ma dhi e school. Jogi gin gi jok mategemea. Sirikal mora mora ma ok nyal chulo salaries, ma ok nyal chulo joge. Mano sirikal ma onge tich matiyo. To gik mamiyo wachopo kama wagikieni. Sirikal ni kata ka wuoyo kuom loan. Tanyalo paro ni bang 2013 ka jakomno owuok ma embo go oporo. Mowacho ni ntiere weche mag Eurobond moti godo mamoko iwacho ni ok ochopo kata manaka. Weche mag mibadhi nekech siso gi miluma mar loan ok ochakore e sirikandni. En gima nochakore e sirikand Uhuru. To jok mantiere sani gi moko ne ni kuno, thoth gi ne ni kuno. To ndalo cha ne giwacho ni loan mora mora ma gikawo ginyalo ging'e kaka tiyo ma jakitendawili owe chando gi kendo ging'e yule mzee wa kitendawili kik chandgi ging'eyo kaka londe gubiro tiyo. Koro ka kete yo machuok en kama. Ka ne ging'eyo seche ka to sani bende ging'eyo. Sani be nyaka koro ging'e kaka dhi. Siso gi miluma mar loans gi samoro biro mana nikech deals. Deals madano panga kech king'iyo to sirikal ncha ne Roslyn gini ka nation kucho ni winjo ka ne gitemo mulo weche moko mag deals to king'iyo tibiro ido ni nyaka kata mana bando makoro biro ni oduma mabiro ni ok wang'eyo ni to oduma ni ng'at mane manyiewe gi ng'at mane makele to tendering process man ne kaka no obedo tender gi joma no mi mondo kele gi ne ntiere uyanga manade king'iyo sama wawueni ntiere mo mabuo to gimo mosethiw monego beni biro pacho ka kembe adek emo yiene gi kelo mone kowuok e piny mar Saudi Arabia. Kaka moni biro ni winjo ka kembe ma uso mo pacho ka moko ncha no se wacho ni ne ok otim gi nade ni process no ok otim makare. Koro focus odhi kuom deal gi pesa ma ji nyalo loso kuom gi. Koro biro ko menda to nitie lakini ene lwet ji matin. Ene lwet jodonga ich matin. Ene lwet jo mibadhi matin. Emo miya chako ka wacho ni chieng' ma William kod Rigathi Gachagua to gi jotelo mamoko nyaka Mudavadi leo gibiro bedo mayot
kum wuoyo kendo lose weche mag mibadhi. To wadino nikech dero omenda donje. Mak mana ni nitie jomo tucho dero gi piny. Koro dero kitucho gi piny ti ole oduma. To nitie kaka oduma cha wuok piny kocha to jomoko ywe to ringo kode. Jomoko ywe koro ineno ni dero ni nono to omenda to donje i dero. Ruth, ad gigi duto pod aduoko mne bunge. An pile wacho kaka ni bunge nigi teko mathoth. Emomiyo lit naga kendo emomiyo agwera gi wabunge mang'eny nikech ka gin e bunge to giling thi. To ka giyudo liel to giyawo korgi. Gik mwawacho sani gi abed ni wan gi joma nitie bunge maparo piny Kenya to paro ja Kenya mano miyo ombulu ni mondo dhi orit ngimane maber. Gigi dikoro ok timore. Rosalie ni paro ni nitiere paro moro manidwa kele bunge apani 2019-2018 mane wacho nikech koro hola sirikal kawo mang'eny to onge ng'ama ong'eyo kaka sirikal tiyo kode. Akiani nen jaod bura mane dwa biro gi chik mar ni kapok migawo mar omenda otiyo gi pesa mora mora mahingo bilion 1 to nyaka ketie bunge mondo wachne bunge ni to pesa ni idwa miye ng'a timie nang'o tang'o motimo monego time ng'oa miye pesa ni. Jo bunge no kedhore kode maparo ni nogwe oko. Nikech ang'o? Nikech samo kete bilion 1 kokele bunge tiko ni pesa ni dwa chulo Fred. To Fred ni notimo ang'o? Fred no loso ndara. To los ndara moloso ni bende osebedo approve ni ndara ni olose kiwango madwarore kaka ne tenda dwaro. Teke chulo Fred. To samo kitimo kamano to Fred biro ni an ing'eni na tiyo tijini to kora dwano chula tiko ni Fred. Bilioni 1 ni tuami lakini account ni kanyo twadwa kete bilioni 1.2. Nukta 2 mamalo no en milioni 200 ka ng'ise ka otitima ng'o ikelwa. So bunge ka emanitiere nafas mar jo Kenya ng'eyo adiera mang'eny. Lakini nikech wan gi wabunge masama gichopo kacha to giling to ka giyudo liel te magigo e korgi ang'o matimore japiny ok ong'eyo gik mang'eny matimore. To gibro yudo ni gibro blame serikal. Ni serikal timo mana di tune maun gi teko. Giduol. Mar kwedo tuko ni oyo. Sani koro tim gi maber. Jotend migepe bro bire od bura. Agombo nene ka chieng' Manjuguna Ndung'u donjo. To gipenji e penjo gi. Mag hola ma Kenya kawogi to hola gi timo ang'o. Nikech mane ka gibro konyo jopiny. So ng'ata manie bunge masani nyako bedie ng'ano mang'iso ni mang'eni kama Kenya nitie ni wan kama tek. To ripenje penjo gi to kik iyud duoko kar ling'e od bura to kidhi e liel tigo kori. Ibro konyo jok mano yieri malich mokalo nikech kamano. Mar ariyo, counties wacho ni gionge pesa. To Ruth kidhi e county, obed Kisumu, obed Nairobi ka, obed Kirinyaga, obed kanye. Kitu wuoth ma governors wuotho go. Maka governor poko kalo to mutokni. Mana makali kanyo. Turi. To advisors mana ma governors ondiko. Mamoko bendi penjo ni to jomotene to gitima. To gitima. To kutaki ng'iyo quality mar advisors go tipenjo ni ma bende nigi quality manyalo advice governor. Koso kete nikech ndalo manitimo campaign nogo oporo ne governor. So nyaka wangi mondo wapenjre. Emomiyo an chieng' morago mbaka gi jomoko takoni ka maandamano ma national level ni orumo. To wadhi ma county. Mondo jopiny e county bende andamana mondo governors otim ang'o otinegi maber. Nikech ok gin accountable kata dichiel gitiyo gi pesni marach. Sani governors osiko na pinje ma gibende gidhi e trip mang'eny malich.
En mnani nikech koro ok gin ok wameny genya ka kwamenyo mag jatend piny gi jotend migepe. Governors bende nitiere tich. Apani chenro mabiro nego chieng' moro wamenya ne governors. Apani tendwa mag counties beber ka wang'iyo. Awinjo kimulo kacha Senior J. Nika ji otieko ng'anyo mag national to koro ji odhi e ng'anyo mag counties. Kanyo dhi kelowa e twak machielo. Wanyalo paro chien kacha ni wantiere kod ng'anyo mopogore opogore. Ka jatend Azimio Migosi Raila Amolo Odinga nowuok oko motegno mokalo. Ka ji ng'anyo kotenore kod wach ma owacho god ma bende waneno ni tek mar ngima ni malo, stima sani ni malo, nyamburko ok nyal ringo e nengo mayot kod gik makamago. Kae to bang'e jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni oyo warwako mondo miwago mbaka watwagi wabed kod bipartisan talks. Koro nyoro bende ni wachak wawinjo ni kato doko ni weche mag bipartisan gi dwani mondo mi odhi nyime mapok oket kare. Daher mondo mwang'ia ni to end game gini nyalo dhi gik gi kanye onyalo gik nango nikech Raila Amolo nowacho kacha nyoro ni kato doko ni twag ni dhi mbele to ng'anyo ka to pod biro dok kendo pod biro dhi nyime. Roslyn gini nene nango twag ni nene ero kamano Ruth kapo kodhi kanye nitie ji mang'eny penjo ni ler ne gi ni bipartisan to en bipartisan apro lero ne gi ni nango kapo kodhi mar bipartisan adom nange ko kamatin kama Jay Bonyo wacho ing'e ni ka devolution no chakore 2013 nentie migao maniluongo ni Transition Authority manosedhi. Achiel kuom gik ma migao ni nonyiso counties ne gibiro gi template magi wacho ni mokwongo cabinet mar governor nyaka bed gi ji 10 depend gi population mar county no. Mar ariyo advisors gi ne gi restrict nentiere advisors mana mathis office mar governor mabe ne gindiko nyaka pesa monego timang'oa ichulo gi rate mar SRC. Sani ngeni mano ok timre nikech governor kochieo kata chief of staff go to keta namba motimo nade modwaro. Koro aparo ni senate kanyo to senate onindo nikech adieri king'iyo article 96 gima duong' kabisa monego senate otim en protect counties the county interest gi onego beni gi ng'iyo ni tichano nade weche matimre counties tang'o matimore ndalo mano chako ni neno ka governors maka ndalo mane public investments and accounts committee no luongo nyaka opara nyagene motamore ni neno ka gindiko ne nyaka inspector general magi wacho no dhi omak gi counties 4 mano tamre bire mbele mar migao ma senate. Sani mano tindo kwa winji tinde ka gibiro to giluongre room to giwinjore ni matek go to wane kaka watimo na waloso kikwa gore mane momiyo wantiere kama wantiere counties. Ka wadhi mbele wach mane wacho mar bipartisan wachak gi wach mar bipartisan ing'eni mano gi kisungu en dhok ma wawuoyo go e parliament. Mi wacho ni ka wacho bet matek to koringi ngeni wasiko ga ko wacho ka ni katiba ma wantiere godo onge opposition en sirikal en manani en minority gi majority koro watimo nango bipartisan approach ni en aisle both koni gi koni koro jo sirikal gi jok moluongo ni koro jo minority ma gin jo opposition koro unyalo winjru nade e wach mupogorue ma uyudi win-win gi Kiingereza win-win manyiso ni uwinjoru ma jogi omor to jogi botimang'owa omor koro onge kama ng'ata achiel yudo mang'eny motimang'owa moingo machielo ema koro bura mantiere sani ni giwacho ni wawinjre mondo wabedi nikech ma ok mokwongo ma wabedo gi bipartisan approach ni ndalo mar 1997 ne wan gi IPPG mani neno kokonyowa e weche mag IBC ndalo ka niluongo ni CK donge paro ni mbele kanyo dio bedo CK 2016 ndalo mane wan gi gimiluongo ng'anyo milongo ni machozi mande mande ne ji chamo tiagas ne wacho ko bedo gi bipartisan approach mandalo go migao manolosi iluongo ni Parliamentary Select Committee no bedo co-chaired gi sani Governor Masiaya James Orengo gi mane former Governor Mameru Kiraitu Murungi Jonet ginene nie Mutula Kilonzo ginene ntiere Minister Murkomen ginene ntiere majogo no dhi mogo kambi Winsan mane kane wachopo kanyo ka weche tek to jite wuok ma ng'ato ka ng'ato mane sim
mane sim gipenjo jotendgi ni to watim nade makache chakane gidhi magi winjore ko ka winjruok no ne koro kela ngowa e bunge mondo koro kadhe through a bipartisan approach manyiso ni ji teno rwako gima ne giwinjore mane koro kelo Chebukati ma koro kelo kama wachopeni koro mane kaka chikno notima ngowa no biro mane ofom selection panel mano yiero jogi mane mineno koro sani kendo giduko kendo giwacho ni ya moro chik machielo mancho biro cha koro wuok e bipartisan no kendo koro side achiel matayo to kata selection panel mano migi cha beside mar sirikal emanigi ji koro onge bipartisan approach mane gitimo nade gidwaro cha koro momiyo kendo gichako giduogo giwacho ni wateme bipartisan approach ni mondo wane ni wabro timo nade to gimano miyo Azimio wacho ni koro bipartisan approach nyaka wang'any to wawuogo tieno nikech achiel kuom jok mokete side mar Kenya Kwanza gikelo ng'amilongo ni Adan Keynan ma en Jubilee en Azimio koro onge kaka wacho ni kocheche ukelo ji 7 ni to gin ji 7 ma jo Kenya Kwanza koro minjo ka jogi wacho gi kisungu ni gimane jo Kenya Kwanza timi wacho ni in bad faith ok gibiro gi open hands kaka ne William Ruto wacho ni o extend olive branch nikech adieri kidwaro bipartisan approach igolo hardline position mokwongi wacho ni kama wachake ni wachake level playing field ini biki onge condition abima onge condition onge ng'ama chayo wadgi onge ng'ama duong' ne wadgi watewane level achiel koro kucha ko wuoyo koro mane minjo ka giwacho ni gini chal ka gima Azimio no kawe serious but jokoni to ne en tugo nikech kineno kata jok magikelo kata an kane list no wuok to nang'iyo tawacho ni gi list ni kaka jafwambo to kane kuma gini ochimo manyiso ni side moro cha ne time atima ango aeni koro jogi nche ng'anyo jogi nche ng'anyo we wamigi ji maginyalo timo ang'o ginyalo bet go nikech adieri kama en gima serious miwacho ni ketho nyaka uchumi mar piny nyaki kawe gi teko temo timo ang'o ma intiere godo mondo iwach ni kae modwa timo ang'o wadwa wuoyo wadhi mbele nango ting'eni wach mar bipartisan approach ni en mana gimoro achiel jo Azimio nyo kelo weche mang'eny kabisa magi wacho ni gidwa achiel kuom gi en yao saba machielo gi wacho ni en bei mar ngima ting'eni mano gimo kinya timo bipartisan sini osenyisi ka en ya shida tema wantiere godo owuok ang'owa e bunge mokadho to kata bunge masani fact aparo ni ya bunge masani ni kachieng' moro ndiko memo amara ka ng'ama mosetie bunge aparo ni bunge ni ema bro dhi as the worst ma wasebedo godo nikech king'iyo bunge mar 11 apa ni bunge chane strong kabisa bunge mar 12 no chako fade bunge mar 13 ni aparo ni wan gi jo deals wache ni jo deals jo hala jo chumbu jo black aparo ni mage joma wago nikech di koro ne wan gi jok mong'e gima gitime bunge kata ng'anyo ni ok de wachopo kama wantie aparo ni dine ginyono sirikal makate chaimane odgidok giwuo sani ma koro wantiere goda Attorney General e bunge mokadho kapod wadhi mane wach mar pesa ma wawacho ni onge ni nitie wach mano biro matek kabisa ma kata na penje ni to minister mar treasury biro somo budget to pok gi publicize estimates pok gi ketonwa financial bill mondo wang'e ni ya pesa dhi nang'o omenda makama dhi kama oket gi chieng' achiel chieng' ma minister somo to tikete gigo koro nyisa ni mujumbe mokiaga gik matimre cha chieng' ma koro minister somo cha eka embo miye gigo osomo obro penjo nade ni tang'o madonjo kane wadhi tie yiero makoro wacho moko matek article 223 supplementary appropriation to aneno aparo ni na penjo gino masani minister Duale kan tiere bunge nikech nang'e ni ne ng'ama notayo majority parliament for long ta penje gimoro achiel ni kwayo moro bire bunge ka mara expand pesa mano seket mar budget makori wacho ni threshold mar development mar 10% cha omuoch ere kaka wabunge dhi yie mondo gini otimang'o odhi mbele dong wabunge no yie magi kadho
Koro kane gisekadho to koro kwayo nikech kama wantiere ni gine ma in fact chungwa mano chungwa ocho mabe nyalo timo ngowa nyalo timore mandalo go chairman mar budget kanini kega odong kang'iye nikech emba paro ni koro nokia gima dhi mbele kanye ma wantie. Bunge mara 12 Roslyn wacho kacha ni e achiel kuom jogo minyalo wacho ni otiyo mara chiemo gik. Sini wacho kacha ni wantiere ka nikech jood bura duoka chien kane pok wadhi yiero ni wapenjo kacha ni in kaka Uganda iyiero ng'at machal nade, iyiero ng'ano mabiro to misiling 500 misiling 1000 kati wacho ni ng'ane kende sani koro ji duto te nitiere chandruogni weche mag bipartisan, weche mag twak, weche mag ng'anyo mara KK kachiel kod Azimio. Gini beni neno kantiere kamochomo Governor Fred. Nyaki med ni governor Maonge county without portfolio. Governor Maonge county. Samoro governors nyalo yawo koda ni baron to eni odi bire county management. Ground winji. Kamano. Koro Ruth weche nitiere ka ma korgi lach. Mana kaka wach moro ko wawuoye motelo cha. To anyalo paro kasa ma William Ruto jatend piny ne owuok molungo press conference State House kacha to wane tent mar kaka wanene cha ne waseng'eyo gino gima dhi nyime mabang' kosesomo kacha taparo ni samane watemo somo to jatend Azimio dhi wachi ang'o to ne wacho kacha ni koluore gi statement ma William osomo to waneno ka Azimio dhi chungo rege mar maandamano ni kuom thuolo matin kaka juma chiel to bang'e gidhi wacho ni gidok to nineno kama gima notimore samane aneno ka jatend piny osomo speech mare to ne en very tactical no somo speech no maka ning'iye to wach achiel kende manyocha ne owuoye ma en wach mar kelo reforms ka IEBC modong gi weche mag server gi ne olie pi mang'ich ne ok owuoye to ing'iyo ni Azimio ncha dwaro weche mage to king'iyo wach bipartisan wach ikuongo ing'iyo to ka ji dwa bedo mondo go mbaka ka kaka wanene to kinde duto wakuongo ng'eyo to ang'o ma kinywa wuoyie koro kwa wacho ni magi ma oseketo oko tineno ni onge tiende mondo adhi nikech gima na idwaro mondo mi wuoye kanyo ma samoro mulo jopiny kaka Azimio ne neno osegol oko Azimio ncha nigi gik mane gidwaro to king'iyo wajumbe ma Kenya Kwanza oseinsist nyaka ker jatend piny sama nosomo speech no wacho ni yiero noserumo koro weche mag yiero tok doge lakini weche mag IBC tinyalo losi e bunge koro kae kama ncha gini ne ochako yuaruok obed godo to senior J biro yie koda ni gima ncha ne Roslyn be biro yie koda ni kama ncha ne Azimio nitiere kata doko ni jatend piny ne owuoye mane weche mag reforming mar IBC Azimio be nyaka ncha ne kawo break e weche mag ng'anyo ka mondo gi tax gimbende gi gimiluongo ni stock taking sama ntiere adhula king'iyo kata gik matimore England kata mana pacho ka to ntiere gimiluongo ni break chako kawo mid season break mane Azimio kawo ni to ntiere weche moko matimore kind break ni ema ne Azimio timo mokuongo en ni isign new players ikaw jotugo imanyo jotugo mamoko koro mokuongo imanyo jotugo no aneno ka Azimio no ka obregni mondo mi gimanyo jotugo mamoko nikech nitiere jotugo gi mamoko ncha ne ohinyore moko nja tiendgi otur moko ncho kingo kowuok oko moko no ola koro ne gidok e chiro mondo gimanyo jotugo eka ni neno gikelo jatugo namba 4 miluongo ni Mwangi Wairia kanyono gikelo jatugo manyien iluongo ni Mwangi Wairia bang'e ka ging'iyo to gichak gidok ka civil society bende gichak gimanyo jotugo moko kacha kanji ng'iyo romo mancha ntiere Ufungamano House kaeto bende gikawo thuolo ni mondo mi gitem thiedho jotugo mancha no hinyore kinde maandamano ka joma nowuok e pap ka kingo mineno ka jakom odhi olimo gi osiptende kuonde ma gintiere mane ka kitugo tugoni sama ne gitimo mae ne giikore to training bende dhi mbele koro ng'iyo training ma ka en ang'o nikech ng'iyo ni ka season pok ochakore to nyaka coach ng'e ni squad mare ber squad mare kaka yeringo koro ka ne gineno ka jo Kenya Kwanza oko ka gini serious to gichako training ma gichako ni en rallies mano ochakore nyoro ka
Koro ka maandamano wuon ma en tugo pok ochakore. Tichake ga ngo gi rallies gi. Koro ntiere weche mawuok ka ariyo. Mokwongo en ni adwa wacho ne japiny mawinjo wasani. Onge gima ber manyalo wuok e parliament cha. Koda luonge ni bipartisan, koda luonge nango ikuongo ing'iyo ni to weche mage minyalo losi. Kapo nono Azimio ncha ne dwaro ni mondo yaw server. Mano no gwe oko. Azimio dwaro ni mondo Cherera fo mondo duoke. Mano no gwe oko. King'iyo weche mag pek mar ngima. To William wacho no Oduma biro pachoka jumani. To bende pek mar ngima ok en wacho Oduma ken. Ntiere nengo mar stima, ntiere nengo mar school fees. Koro ni winjo ndalo moko na wacho chien kacha ni Azimio nyaka ne ng'i matunda moliero makikalo tinyalo pono ma ok idho malo. To ne en pek mar ngima. Koro William odwa bende ochalo jatugo modwa chenjo mondo ng'ini okay ka pek mar ngima ni mamiyo ji dhi ndara to kare we akaw gini amiyo piny direct. Koro no chalo gima ochalo ng'ama dwani mondo mi ogwenye makoma chielo wacho koma chielo. To gima chielo bende ni neno ka Kenya Kwanza okaw second team kata job mabedo ga e bench. Ema gichwalo mondo dhi otugi to Azimio to keto first team. Ara chai. Koro mane na chai maduong kabisa. Mane na chai maduong kabisa. Nekech onge kaka inyalo loso second team to ng'acha to golo. Koro mano golo best. Yes. Mara ariyo kata mara adek. Kecha sewacho mara ariyo. Ibiro ng'iyo ni to king'iyo history ting'iyo kinde duto mane wan gi ywaruok ma bang' yiero. To the leading the president mane office to gi the runners up, second runners up kata ng'at mowuok ndalo mar ariyo jogi manyaka giwuo gi wegi. Koro onge gima inyalo losi e bunge ma jakom ok nyalo wacho gi William ji ariyo. Kidwaro tiek gini to yot mondo mi jakom orom gi William gi ji ariyo go to wabunge ka gini bi nyisgi mana ni timuru kama. Koro miyo mae pod luoro enena gima pod luoro mabor. Mogik ewi wachni. King'iyo gima itemo gima pek man ka e weche mag ji dokie ndarani. Nikech king'iyo dokie ndarano nitiere effect mokelo. En gi pekne mokelo. Emomiyo kacha ncha ni winjo na juma ma chien kanche ne pok wadhi yweyo. Na wacho ni jakom no mako William gi kamarach. To kendo ng'ato kimake to kitiele kona kanyo. Ti make sure ni ok iweye kona kanyo. Makata kama ni go e piny. Ti go koro William ncha ne dwa ni mondo fuongre. To samo fuongore ni ncha ntiere mbaka mancha gore ni wadhi e State House. Koro samo ka upuolo ni ma weche mag bipartisan gi wuoyo maonge timeline ma ji ok ong'e ni ibigo mbaka bunge kanyo nyaka 2017 to jalcha to tiyo. Jalcha tiyo kendo ndalo medo dhi. Kaka ndalo medo dhi e kaka okibichaki dhi wach ne ji weche mag savagi to yiero machielo ochigo chopo. Koro gin gik manyaka neri kendo dol gi e sechego. Ting'eyo gima ncha notimore ka en ni Senior J biro yie koda kendo biro yie nyaka jawinjo mawinja ni kego guok maber gi rungu guok ok ywag sechego nyako ringi matin guok odhi ywag mbele kata mana nyathi mogore piny maber tinjo ka nyathi kuongamo yweyo mondi nyathi kuongamo yweyo mondi kokiwinjo ka nyathi ywak ok gore ni im to chako ywak modong' nitie gi wi. En chenro mar Kaka Wanene biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Daher mondo mi wawinje kowuok kuomu. Senior J Bonyo e wach ni daher mondo mi nyisa adieri mane chunyi kaka in owuon inene. Ing'e gima omiyo wacho ni adieri mane chunyi kaka inene. Nikech ing'e anta wacho ga adieri. Bi wacho na kaka komo ko wach ga adieri. Adwaro adiera mantie. Kendo ka Senior J pok okawe yiena yia wach gimoro achiel nikech e juma mokalo ni mancha ne wan gi break ni. Ncha ne wayudo thuolo malach mar go mbaka. Gi jopiny. To jopiny wacho ni gineno kaka wanene ahinya. To kendo jomoko wacho na ni kamoro to ugoe jakom kamoro bodhie to jomoro be chako na ni
Senior Jay odwa goja komain. Odwa goja komain. Koro bende ber mondo mi wang'e ni kaka wanene ka Nyaka ging'e ni wawache kaka en. Wan wawacha diera. Wan wawacha kaka ntiere. Koro ka ntiere ng'at madwaro ng'at ma samoro obi mondo mi support Azimio kata supporta Kenya Kwanza wan gi program mago machalo kaka ratil. Ma iluonge ng'at mobiro ni en obiro kono. Kato bende wawacho ga pile pile ni afadhali bedo gosiep ma wacho ni adiera. Moyo ng'at masik wiri awira mo. When the king is naked. Yes, this ruoth. Ni ruoth duka. Senior. Ero kamano. Ilero bipartisan chadongo. Maber mokalo. Kora kwani go fuji watie. Mang'eny adwacho bipartisan. Ruth, chieng' mane Ruto guok oko moloso. To bang' seche matin jo Azimio bendo loso. Gokinyi wuok tich kana wacho gimoro achiel. Ni jo Azimio nodwa rikni. Gika olive branch. Nikech gimane tero jo Azimio endara ne en ngima mapek. Mano okuongo. To kamoro amora mane Ruto lose noko wacho gimoro aina. To ne wawacho ka ni jopiny biro bedo gi penjo mang'eny to penjore ni to kara ka jo Azimio koro osewacho ni gin gidhi e bipartisan. To weche mag pek mar ngima to koro we kanyo. Gimomiyo koro Azimio duogo mondo koro giwach ni kata bed ni bipartisan dhi mbele to pod gibo andamana. En nikech gino mane giwacho ne jopiny ni gidhi timo. Bipartisan ok dimegi. Bipartisan ok dimegi. Nikech Ruto kane loso no wacho maber. Ni en weche IBC gi emidhi timo ang'o? Emidhi wache bunge. Emomiyo na wacho ka kendo na anuoyo ni jo Azimio nodwa rikni ahinya. Mar wacho ni wabende wakao olive branch ni watimo ang'o? We chungo ng'anyo madhi mbele. Kanyo William nogo gi 10-0. Then giduogo giringa ahinya ma giloso team mamargi. Moting'o yawuoyi ma wigi otimo jere. Ni ema dhi e twakno. Asto jokato koro kelo ne gi jok mandhem. Jok ma kata king'iyo ni bendo oselose bunge nyaka ne yier didi. Kisungu wacho ni mano content. Get joko segeyo ni jogi wang'e kaka wadil kodgi. Emomiyo jok momigi ka gina ji ma ng'ato oko kuche mabro kone gini wachne uru kama, timne uru kama. Gin jok mo okaparie no tegne timo negotiations, okaparie ni kata gi understand ni gima gidhi wachene en ang'o. Temo mine no kokete keinan kanyo bende. Nikech content kata chai ma joka ni godo. Makosa mapoda chako wacho ne Azimio notimo ni ne gidwa rikni ahinya. Gichungo ng'anyo. Nonego gidhi adhi mbele gi ng'anyo. To gikone jogo ni wan chieng' mumiyo wa list ni ji dhi lose gigi te. E kwa bro wegini. To kata bed ni koro ne gisewe ng'anyo, koro gima gidwa timo ma parallel ma giwacho ni kata bed mna ni ji dhi loso to pod gidhi ng'anyo. An gima neno gi pacha en ni pod gidwaro that relevance. Nikech igeni katwa kodonje bunge ni jogi twak to gimoro amora ling ng'ama bro paro gionge. To currency mar jo siasa en ni japiny bende winji, japiny bende neni, japiny ong'e gimitimo. Emomiyo inenoga ka ndalo ma nyocha Raila Odinga nowuok oko modhi South Africa mobudho aming'a. To nineno kata ka jo Azimio go noling. Kata ng'ama ne wacho wach gi ne onge. To koduogo teka gichier. Ika koro waneno ni to kara Kalonzo yande nitie, to kara Martha Karua yande nitie. Emomiyo sama twak dhi mbele od burani. To ni oko ka olinga. To gik moko kethore. E kiduogo ne jopiny ni nyocha wadhi, to jopiny penjo ni to yande ne in kanye. Maiso ni ma en mana mar muro igini mondo mi kik bed ni mach othoe. Ichwako mach. An mane kaka nene. Nikech okane kata mna gik magidwaro gi asewacho ka mang'eny. Ni mokuongo mondo bech ngima odog piny. Gik mang'eny gi gin weche mag osuru. Weche osuru yale bunge. Minority leader
onego bed ni chung to koni one proposal waka ka jo Azimio madhi finance bill en ma duokuro suru piny ka duokuro suru piny ka duokuro suru piny ka to kochopo kucha to gigo mbaka to giwijore na diera waduoke urosuru gi piny mondo japiny ang'o oyud fuong'ruok nikech kata ka William wacho ni koro Oduma obiro Oduma tikelo nde tidwa mie milas Oduma ka indala unyoga mogo mar ufuko warego bas mogo Oduma mabiro ni ok bi use gweng'u jemo gacha ok bi use pala kubong to ok bi use oyenge kata wan upoda ok bi use ibro mie milas mondo rege to koro en moko fuko ng'ama yande wuok ok endara siaya cha kata bondowa en orego okodhi budo koro mogo Oduma monyiew magorogoro pod siling 200 gi wiye pod ok bi dok piny so must stop gap measure enena gimoro mna mondo kwe piny ne jogo mtimo ang'o manyiew moko fuko jomoko modongi podi mafuta kata petrol kata diesel podi poko wachie gimoro podi ni mna malo so nitie gik mang'eny makata bed mna ni jogi odhi od bunge loso to jogi pod andamana pod ok bi dok piny emomi wuok tich kane jogi osewacho ni gikaw olive branch to ng'ache buko nomiyo gi olive branch no an nawacho ni gima koro nego timre onego bedie nafas ma jo Kenya te bedo piny to ruo wige to kodi Kenya dhi kanye tiluongo jodolo tiluongo jo civil society tiluongo jo puonj tiluongo nyithi sikul tiluongo jo fwambo tiluongo ng'ata Kenya ka to jibet piny kamoro achiel juma achiel to jatend piny obet to kweth mar Azimio bet jotend siasa tete to gin kanyo to jigo mbaka ni Kenya ka wadwa chomo kanye nikech koko timore to kata bed mna ni gigi matindo gi nikech nitiere gik moko ma bende dhano winjo dhano wacho ni sirikal ni sani king'eyo to mna kabila chiele mimi otije mano pokanene list kata bipartisan pokaneno ka wache kata ng'ango ja Kenya nego bed ni nigi nafas ma kokete ji piny ma ji loso to ja Kenya wacho ni mage gik maramo iye ineno so kata bed mna ni Azimio pod dwa dhi mbele gi maandamano gigi to bipartisan be pod dhi mbele ano kane gima ja piny pod dhi yudo gigi te onge ji onego bed piny to ji olosi na pogra gi wach moro chando Roslyn mokalo kotenore kod wach Roslyn ji onego bed piny mondo ji olosi nikech king'iyo kata mna counties bende pod nitie pogruok so mae momiyo wacho ni we need an opportunity for national dialogue mondo ji ogo mbaka kaka jo Kenya mondo wang'e ni jo Mombasa unta ang'o maramo iu jo Kirinyaga ang'o malitnu e iu kanyo jo Nyandarua jo West Pokot masani banditri oketo mok inyal kalo kuonde moko ineno gibed piny to ji loso to jiko to serikal wuok kanyo gi template ma ji te wacho na diera kaka oganda ka monego be nwaluwo to serikal onego be ni timo achiel ariyo adek kata ka koro bo ni wang'e ni serikal dhi holo pesa to wang'e gimo dhi holo ne pesa mondo timnwa kaka jo Kenya lakini maandamano pod bro dhi mna mbele to gima jidhi godo sini wacho ni bipartisan ni bende pokaneno so magi mana jo siasa mamiore tich to miore nafas mar mondo tim ang'o gidhi mbele gi siasa currency gi ohala magiloko en siasa mana kaka wan ohala mwaloko en fwambo maka jo siasa gin giloko hand siasa kaka Wanene Roslyn nitiere kod wach kendo wacho an gi wach kabisa nikech chedo pogre gi jay matin ing'eni national dialogue ni wasebedo go ndalo mang'eny ti wacho kata ni jotedo mang'eny no ketho kado nikech ng'ato ka ng'ato kodonjo bro nyisi ne mae madwaro katiba ne wamanyo over 20 years ne wabudho nikech ng'ato ka ng'ato ne kelo mare to wacho ni mae mondo tim ang'o modwa tim ka wadoke wach mar kaka ne Azimio orwako wach mar William Ruto kani ng'iyo chieng' mane William Ruto wuoyo ng'ena wacho gi dho kisungu ni ne en keji kech kano chako wuoyo to nochako ni ng'anyo mosebedo oketo piny mar Kenya kamarach e map mar piny ing'eni ng'ato kosechako kamano to kowuok kodi owuoyo gi jopiny manyiso no nyiso jopiny ni Kenya kama koro chope
joge matimo ang'owa ema ketho piny. Koro ing'eni kano osewuoyo kamano to wacho machieng'no for the first time wiye nowil ni baba iluongo ga ni Jakitendawili, noluongo ni my brother. Kendo nowuoyo gi gine manineno kobolore. Ing'eni mano kadine bed ni jo Azimio side bedi nowacho ni mano to mari. Wan kama wantiere wadhi mbele gi ng'anyo. Ne gidhi duoko bol kwa ng'otni nikech ing'eni siasa ten kaka tactical intie. Dino dogo wacho ni to donge neno jogi wanyiso uga pile magi jogo ruok donge neno kane waluongo gi to gidagi. Koro ing'eni samoro be ntiere kaka ibet mondo ing'i kani neno statement mane jo Azimio golo. An kana winjo statement to nawacho ni akia be pok ang'e ng'ama nondike, lakini kano some to ni nene luet Kalonzo kamoro diplomacy moro matin handwriting mare iye kanyo matin manyiso nitie kaka ne giwacho ni warwako gimuwacho, lakini gik mane wadwaro kapod timo nade kachecha emwadong'i mane gikwano cost of living, ne giwacho wach mar ndiko ji e sirikal, pek mar ngima ya osava. Koro ineno ka ne giwacho ni wayie temomiyo ne giwacho ni wamiyo wik achiel ni kokwaneno kutimo gik mwadwaro to atimo ang'owa wadok e ng'anyo. Jofwambo mane ni State House nopenjo nyaka wach mar pek mar ngima. Dongo jatelo nodwoko ni mago gik mwatimo nade waloso. Sani wawacho ka niya bunge ma wantiere godo mar 13 ne sani anyanyisi ni kata kiwuok kama ichope bunge kanyo minyiso genia ni kora romo gi wajumbe ini paro nang'o wach mar pek mar ngima. Apa ni nyalo kwano ji 10 mabro nyisi maber ni ana nyalo timo kama, kendo gin jomo somo oko kato gisome, lakini mondo koro ging'e kaka gidwa loso gino gi contextualize mondo gilok ngima mar jopiny. Kata finance bill mwawacho ni kochopo ga third reading inyalo kwano jok manie bunge. Ibro yudo ka speaker wuoyo kende ting'eni speaker ta en blind en kata un maji ariyo en okone nyaka ng'ata mchung' manyise ni kwara motimre nade onge. Koro un gi bunge ma onge ngufu ji manitiere kachacha oke kata ni piny dhi nade to kowuok kanyo to dhi nyiso jopiny kaka notiyo matek e bunge magik manokelo ng'eny to yet okia kata speaker manokadho masani Attorney General siko kayuak manyisi niya anya kwano ni wabunge makawecho bet matek tamanyo tanyiso gini koro kawuono di uru mondo chung une mabro miyo makoro sechego kata ng'ato de mana kad kama to neno ko jifanya ni okone to miyo ng'ama chielo nikech koro chopo kama koro wich nyaka koro ket maber mondo gine kuma gichimo. Nyaka sani dweche mosebete bunge ni okanyal nyisi ni kata wabunge modonjo manyien go manya nyisi ni magi you can put your hope in. Ng'engi okinyal. Koro ka wasebet gi bunge mawan it's hopeless makoro wakia kuma wachine. Ang' ni chakiter by partisan approach ni ang' ni konyi nade to jokoni tiwinjo komi joma weth. Leadership mano micha ng'ato nyocho wacho niya kani Uhuru Kenyatta nodonjo ne en gi retired presidents ariyo mano nyalo ringo ire to dhi wacho ni jaduong' atim nang'o. Bunge sirikal mon go sani ni sirikande vijende mamoko nyuol ka multiparty gini ko begi kia nind ji nogore nang'o. Koro nyisa ni mano ka jatelo dhi consult ni koro piny tek watim nang'o to nyise nang'o warodhi gi arodha wadhi dongwane sirikal mane kama wayudo igeni wayiere gimoro ma wawacho to tiere kama pogo to gima wacho ga pile kani wacho ni maendeleo iyude bunge ang'o iyude bunge to ka bunge ni nono no koro wayiere gi kanyo wayiere to ka jiteme sani wayiere nyaka Fred Ben no wacho ni gima ber manyalo wuok e bunge ni to kone itiere kod wach machielo Fred tadwa ni mabadie ka joma na agombo wacho wach moro kaka joma monjo e radio poko wuok Ruth gima nyaka wayiere to kendo madwa ni jote mawinja winj wach ni malong'o. Kasa mikedo ne gimoro ma ji dhi e ndara to joluwe madhi. Gimoro no leo chunya kana neno joko moko kowuok e thuolo manowe break matin ni. Ni koro gin bende gidwaro ni mondo ketgi e wach madhi mbele ni this thing koro bed national dialogue.
nyaka achiel kuom the former presidential candidate iluongo ni Mwaure somebody. Mwaure wuok oko bang' ndalo ariyo kende bang' chungo ng'anyo ni en bende koro dwani mondo ketie. To sama ne ji chamo tiagas e ndara to no onge. Koro ncho lal. Masama ne oland yiero ni ten ng'at mano okuongo wacho ni gino ber. Koro aparo ni nyaka pog weche kae diriyo. Nitiere joluo malawo bergi miwacho ni ncha jalang'o no odhi godo. Eka bende nitiere weche mag national issues, weche kaka mag pek mar ngima, kama jo oganda luo nyiewe mogo, kama ji te nyiewe mogo. Kama ginyiewe kaka gichulo nengo stima, kaka joluo te chulo nengo stima. Penjo madwa penjora en niya, kaka joluo te chulo nengo stima, to gi kaka ginyiewo mogo, gi kaka ginyiewo mkate, gi nengo mo te chalre. To ere gimomiyo oganda luo ema koro nyaka dhi kedi kasto kose biro tipogo ne jite. Nikech waneno ka gini noti godo e ndalo weche mag samane weche mag gine obiro, weche mag devolution ka no kednegi maja komo okedo gi langi mokelo. Sani koro jite nyodho matunda mag devolution. Koro ka en weche mag national dialogue to jok maneno ni Kenya nigi tuo. Gin bende nyaka koro giwuog mana oko. To okane mana kaka Senior Jane wacho joluo ero Kenya moloyo gendini mamoko. Ka koro gik ni dwa keto weche mantiere mopogore gi weche mamoko gi to ji te wuoga oko. Emomiyo ni nena wacho ndalo moko. Nitiere jok mang'eny e kinde mancha yiro nitie moncha no wuok ka godhogi kendo gi odhogi malach ka giwacho weche moko mag dynasties to gi jok maonge godo mane wero hustlers to moko bende wero magi. Onger kodwaro yip mabor to samoro iwene oyware go matin. Eko neno bor mar yiwe. Pek mar yipno. To kapok oyware go morome, 2027 onger pod chak biro mana timore kamach. Ngene gima Fred wiye wilgo. Ni Azimio kanyo ni ufungamano. To nye giluongo nyaka jok mapok odhi ga maandamano. Agombo luongo nyinggi ka. To time list no bor. Ano luongi kata nyoro beka mkunyi. No dogo luongi. Gima Azimio temo sani magi wacho ni People's Assembly go. Magi opportunity mag dialogue. To People's Assembly gi ultimately luongo ji kamoro achiel to ji timo ang'owa. Ji loso. Mane national dialogue. Ntie jario senior. Ntie jok ma Azimio luongo. Eka ntie joma luongore. Iwinja, ntie jok marito gin biang kose yang moseket piny koka giwacho ni wambe we wabua wuoe. To ka koro gik sama ji chamo tiagas ncha ni neno ka aladwa penjo nekech ne ayudo gwelo ne antie Ufungamano House no luonga. Indo ka aladwa penjo kendo nyoro bende neno ka waja koya penjo. Nto wabunge mane oyier ni dhi konyo jakom maluka. Gin kanye. Gikonyo lweny sani to go gik sa direct ticket to gidwaro. To ka koro gik sa midwa ni mondo gicham tiagas mane gidwaro ni to gionge. To koro gionge. Koro pod wadoke komo winjore ni bunge ni to. Hapa ni kikutielo. Bunge ni poko miwa direction. Waonge bunge. Sani aparono nego gima koro watin kaka jofuambo wado timo audits. Mondo wange ni joma nyocho donjo ko ng'ato ka ng'ato kela nikech kata mar Rigathi Gachagua odhi deputy president wuoyo dichiel ko ogolo eulogy mar Kibaki. Modo ng'en mana I vote yes, I vote no. Koro jogi be wado timo margi mondo wange ni wabunge wa mwakelo go ikelo motion, ikelo petition, I propose legislative process angomi kelo to kiwe serious issues mag national concern nyote nchi giwe drought, cost of living, security. Waduange ni to in kaka mbunge ichung kanye nke jo pinyo nyisi ni dhi wuo tij mbunge na dek representation, oversight gi legislation nyakitima dek gi ok ni digo gine liel to kiduogo to yin dogi oling eliel to wuoi maber ndi masamoro otimo neno moloyo apa wegeliel apa ni chemoro ne moro osiepna iluongo ni Sospita Midamba kan tiere ntiere Gendia okono winjo maber nooro na ote juma mokalo kendo kawuono be koro to okawacho samoro Sospita Midamba wakawo musmari kami winjo wajaduong koro gima nyaka wabed godo ni nyaka dhano bed jo adiera ko gik ni dhano wuok oko kaka ji wuok ka to wadwaro neno ka wabunge manyocha no mi direct ticket kendo gibede gari
giwuok oko gi jopiny mok ni gine gari to jopiny ema modho tiagas gimbe giringo mane bath geche gi Wanene ni mangane jakom kende emobedie gine to kendo ka ginyen gima serious to fungamano kachancha ne antie aladwa no wacho gino kendo gi mirima mathoth moneno ni jakom kasami kedo gi gigi te itimo to jogi olal to kango gik certificate to jok moko mong'e lusore ong'e susore biro kam mineno ka wajakoe bende nyoro sama no chako wuoyo ema koro wapenjo ni tugo wach ema koro apenjo Fred kachiel kod Sinya kod Roslyn jakom donge neno gigi migosi Raila Amolo Odinga dongo neno gigi ni ka ng'wech sa tiagas to neno ga jok ma ringo kode de bede ni jok mimiyo direct ticket gi party imiyo gi nikech ang'o mano gimoko nyalo gimo miya wacho wach ne imiyo gi tickets nikech ang'o Ruth kiyiena wasepenjo ga gino imiyo gi nikech ang'o joma kawo ticket timiyo gi giyo ma koro watura wacha achiel anadwa penjo ng'ata achiel National Election Board Chairman mano ketre namba achiel e nomination kata floor keni chieng' moro achiel mano timo amendment mabe no korali ji e ot poka winje kamora moro inise winje kata sani mapoko wuoyo to Ruth gimo mine no wacho ne gimo no wacho kan serious kama gimo mine no wacho wajumbe gi kan serious kama wang'eyo no mbulu moloyo 700 no nindo kaluo yes ne mano mbulu mane okogo to gima nomiyo okogo mbulu ni achiel kuom gine ni ich wang' mar jopiny koluwore gi weche mag otiko mano chiw direct mano omiyo ng'ato neno ni to ko oseyier ng'ani to ere tiende mondo achiw gokinyi kadhi go mbulu king'iyo mbulu miwacho kaluwore gi IEBC ni William Ruto noyombo koro jakom en ombulu 200,000 dine 700,000 manonindo gi jiw kendo gibed gi hilo kod siso mathoth gi milumbu dhi go mbulu samoro gik moko dino bedo mopogore koro miyo kanomi gini iting'e ma jopiny oywak sani be koro nyaka iting'o sigo mar ng'anyo nyaka koro giting' ing'eni next time aparo nonego wabi gi list ka mar jok mapok waneno ga to mage jok mane ni kamoro amora ndalo mani campaign nyaka leadership mar house erege wach ni nenore ni clips moko kaka chairman mar ODM John Mbadi kaloso suba Mbadi chano nego bed jayalo kako pimo wach kako pimo weche kaka notimore e party gi mar ODM no to gi kuma sani jinitie Mbadi chamina uru platform ka ubi wache apa ni de beni wantiere kod thuolo lemo mayo wawang'wa obado do miyo wa clip magwasi koso nen makani nulo sapani apa ni chairman mar chamo ni koru wacho gigi tanto berani koru wacho gigi nikech gimomiyo party mar ODM ne ng'eny ji thegore ga kod en kar direct ticket to gi nomination ma joma ketore list mokwongo ka koro chopo kuma koro igo e lweny ma giwacho ga ni biro go malo ka to gilal emomiyo adwa kwayo Ruth kiyiena next week jowete wabiro gi list muchunga ODM motel ukelno a list uluoro somo to miya anasomo wabiro biro gi list nikech kata Mbadi miwacho no ing'eni Mbadi e sani jok miluongo ni ranking members ma e bunge maparo ni gin achiel kuom wabunge mochung' kiwacho adieri kata mili gesa en obedo consistent nyaka nodonji to kunyal ji nyalo ok nyago lweny ji ariyo adek nyaka wane ni jok inywako ne makoro ka ng'at ni dwoko koni to mabe nitiere ino kinyago lweny ng'ata achiel Mbadi osebete budget committee ni nyaka ne bende in fact wacho nwa sani kata ni bunge mokadhe mane giduoko nyaka budget estimates ka giwacho ni nyaka gi adjust gi economic outlook mandalogo mano ne gitimo maber lakini kama pod wantiere king'iyo kata jo Azimio kata mokadho cha jo mane nitiere budget committee ne wan gi ji adi ne wan gi ji mang'eny mowuok Nyanza mane nitiere kanyo dak ne gichunge mondo giwache ni ya budget ni onge pesa mar tiang' wapenje ni wano jotiang' ni kure jok mapidho cotton gi nitiere kanyo nikech kofi echo iketo pile ti iketo mira iketo wan ing'iyo ni to kumuae uketo nade koro magi miwinjo kwacho ni bunge podo let down ngech bunge di koro tiyo tijigi kata serikal ni di koro wacho ni we watinu kakodwa
Aneno ka itingo badi tamwa maka kanyo matin awe thuolo ne oganda wa mantiere radio mondo giyud weche manyien e yo machuok. Kata kamano toka giseyudo weche manyien e yo machuok to waduogo kodgi kendo wabotudore kodgi achiel kachiel. Kuom ndalo mokalo wasebedo kwaneno tuoche mamuoche sikunde mopogore opogore, to malitie mogik wasebedo kwaneno nyaka thoe, tok mar jopuonjre kende nyaka mar jopuonj mag sikul. Kane timo nonro wayudo kacha ni nitiere ranyisi mag pi mochido mantiere kod kwiri nyaka oko e pi ma nyithindo tiyo godo e sikul. Debedie ni ang'o matimore e sikundewa? Debede ni kaka migawo mar weche mag thieth nitiere rem kata nyao kata yomyom moro ka moro, to en ang'o mwanyalo time kaka oganda mana kaka Wanene? Migosi Fred. Ruth kapok yiena awach wachni to yiena goma na second achiel wi wach ma owacho mar Joanna Mbadi. Ntiere Kauli ni Joanna Mbadi nyang usipna ahinya. Ing'eni iwacho ni se ogwang' ti se gwen. Koro mana kaka wase ogwang' gweno be nyaka wase. Ntiere chief agent mar Jakom miluongo ni Saitabao Kanchore. Wang'eyo juma mokalo mabe samoro wabiro goye twak e wach buk moro manondiko. To ntiere weche moko mabende wuoye kanyo. Koro kapodok waseyo wabunge gi kaka wasegi ni, to bende samoro wanyalo penjore to diponi ntiere wach moro momiyo ok giwuog oko mondo mi gibi. Diponi samoro ne gisetiekore gi party. Diponi samoro tiko ma direct ne okomigi nono. Okwang'eyo. Emomiyo ne wapenjo ni to ere kaka tickets gi ichiwo. Koro emomiyo magi koro miyo wapenjore magi gi kizungu wacho ni gin penjo ma hypothetical. Koro waonge gi answers gi, lakini ntiere gimoro king'iyo kit miel mar ng'ato, king'iyo kaka ng'ato juso miel to nyisi ni ng'ani kote chalo kama. Ng'ani ko wene pule mudho ni studio ka taya gi odhi off. Ndika ko wajane no timbe ne ko miel. Wach neno ka miyo senior ila moro mani discussion madwaro week mobiro juma mabiro nyaka wawachi ni nyaka wakolo konya bet ni uluongo jok moko nyaka watim audit mar chama ma ichama maduong' wadoke twak mar chama nyaka wani kaka chama osebet kitayo gi kaka ji osebet ka use chama ma ka ng'ato oseyudo gima dwaro kata jok mosegore gi chama mowuok e chama dogo yudo tiko kidhi e kura giyudo nade mondo mi kata ka koro giwacho wani ginyiso wani wambe wadwa chak chamba wa kwa jaro maro nikech wanini sani nitie jok mose jako ndiko sani Rosani neno kaka len kawuni len nikech ana wacho gadi ano kalja chama mar ODM ana onge chama mo kata an ba onge chama ndalo moko ne giketa e ANC akia kuma ne giyudo details na anyiso registra ni gola ne giyudi M-Pesa anyiso gini gola ambe moro no keta mo kang'eyo koro gima temo wacho kae ni wadwa biro ng'iyo ni to jok manyocha ne oteno Jakom manoluoro Jakom moketo diere mane chalo DC machalo Junet Mohamed gini gin kanye nikech sani nyoro kaka mukunji to dogolal jogi nikech sami unjo wuoyo kama eni Ruth wane ma jopiny gochonwa ka penjo wani be pod wan gi geno jopiny ma hinyore koro jopiny ok nyal bedo ni hinyore to kinde duto jok maduodo gigi momiyo gigi dhi marach to pod gintie kendo pod gimoko mane bath Jakom ka kokuodo apani mondo mi wawe wachno gi kanyo to kata kamano gima daher mondo mi asing ni jahera mar chenro mar kaka Wanene ni juma manyien e kaka Wanene wadwa dhi timo audit mar chama ikolo chama wang'ene jogo mimiyo direct tickets seche ma iwacho kacha ni mondo mi gidhi konyo baba lwenye to seche migo lwenye ni jogi ni kanye to ticket ni kapono no sechiwe itikroga gi chama chuth kosango matimore omiyo juma manyien e chenro mar kaka Wanene chenro no kik bai kata matin en singo ma en chenro ma kik ba oganda wa juma manyien kata matin penjo ni mar MH list nyaka wabiro gi list nyaka mar bunge kaka gi perform nyaka kaka giwuoye bunge en twak mokadwa ni obio bai kata matin wadoke weche mag tuo momoche sikunde ero kamano tuo momoche sikunde ni mana kaka Roslyn ochako ka goyo mos ne jonyuol ma samoro wito nyithindgi kech ing'eni samin gi nyathi e sikul moro tiwinjo ni sikul makamano gima racho timo tibedo gi parruok kod kihondko mathoth nikech kaka janyuol ok ing'eyo to ang'o matimore kanyo kora paro ni
en gima otemo dwa deko ahinya ka migao mar thieth okowuok oko mondo mi giwacha yanga ncha naneno report mancha ne statement mancha ne ogol gi director general acting kepodo act almost 5 years ani mano Dr. Amoth Rasanga, contrary to the labor laws, employment act, ma wacho ni chalo gima kalore gi samples mane gikawo mag dhi gipimo to ne yudo traces moko mag minyaga kata wuoch dhano ka chalo gima ne uruore gi chiemo manyicha nyithindo gichamo to giwacho ni ok ginyal bedo to a conclusive conclusion nyaka chop gitim nonro mathoth. Aparo nodwa kawo thuolo malach ahinya okawo thuolo malach ahinya nikech gima timore kama eni onego bedni sani waseyudo report nto en ang'o ma ncha ne miyo nyithindo gi yudo hinyruok machalo kamae kaluwore gi tuoche machalo kamagi. Koro aparo ni onego bedni research matut kata nonro matut otim mondo mi okony bende kata mana sikunde mamoko nikech yudo ka samoro gini nyalo chakore e skul achiel to ncha ne waneno kendo be sikunde mamoko yudo ka bende kamoro tuoche ma ok nyal ng'e ma yudo ka ok nyal ng'e gima piyo matimo nyithindo to en luoro mar janyuol moro amora man gi nyathi e sikul kendo ni sama nyathi nigi saminjo ni skul oyudo gik machalo kamagi tibedo gi luoro ibedo gi parruok mang'eny. Koro aparo ni migao mar thieth kochakore gi migao mar thieth rang'iny mar counties rang'iny mar national mondo mi ging'i ni to ere okenge minyalo kawo e yo mowinjore. Kuom sani okapani wanyalo wachie mathoth nyaka chop wane report mayanga mabiro nyisowa ni to ma e kit tuo kata ma gima ncha ne timore e sikunde gi. Kamera nya Roslyn aparo ni shida ma wantiere godo to wasebet kwa lieko ka wach mar education. Aparo ni sirikani onego bed piny mondo ng'i maber ni ta ang'o ma the education sector. Apani wasebedo gi shida mang'eny education ka. To malita ahinya en wach manotimre Mukumu nikech anya paro kano ochakore jofwambo wane mane waketo mokwongo mane nyithindo mane otero hospital ne gin 125. Kanyo no mano bedo admitted ne 8 mane wacho ni critical. To kata sama ne watemo penjo school ni tang'o motimore ni neno ka principal mane kori wacho no gol ni no dhi kagoyo jofwambo ka wacho ni jofwambo liek ahinya gima timre. Ting'eni sama gimoro otimore to king'i kama idwa blame ing'iyo ni to mokwongo situation ma wantiere godo ni en kama wanyalo arrest nang'o mondo kwang'i ni chenro mare ochako kanye. Kanyo chawaoro jowadwa ma jofwambo mano dhi e school kani neno pi mane jogo tiyo godo en pi mochido makata ini wuon okinyal tiyo godo. Korido gi penjri ni school maduong' kaka Mukumu ere kaka kata mana harvesting water nikech kaka mega to kochwe pile ere kaka kunya bedo kata gi tanks mag harvest pi mondo ng'ini hygiene mar nyithindo chal nadi nikech sama nyathi mowuok e lwet janyuol modhi e lwet school kaka un school une jonyuol kendo une jopuonj kineno ka tuo biro moyudo nyithindo mang'eny kamano dong dibuoge mondo iwach ni to en ang'o motimore to wanyalo ng'iyo nadi ng'eni gini ne gi down play manyaka koro sama koro nyithindo gibedo admitted makoro gini koro nitiere jofwambo koro luwo kabisa eka nolor school bathe kendo nineno ka Butere be gima kamano notimre. Koro mano kata the health department ma region ma western dino ringo very fast mondo ng'iyane ni kata wa audit skunde manitiere around gite nikech ka skul achiel ochako wang'iyane ni mokogo nyalo bet nadi to kata nyithindo mane nitiere critical gi aparo ni kata kaka ne response nitiere nikech nyithindo go kodino tho kadine bed ni othiedhi gi on the right time kata gi transfer gi ka gineno ka facilities magintiere kunya tiyo to gine kata japuonj mane wacho matrono tho gi multiple organ failure kadine bed ni rescue obedo instant okapar ni togo dino timang'oa otimore. To kata sani na neno ka gini loko kaka siasa ni neno ka senator Makucho wacho ni wariembo principal wadisband BOM board wadine wadwa neno ni fast kapok iriembo jogi gima wacho ni investigation ng'ama noninde tich mondo koro wachak gi kanyo bas gima kendo jopuonj miwuoyo godo wacho ni blame ni pod dhi ka TSC nikech yudo kata ka jo education samoro timo report
mar kaka teachers mantiere school tiyo to report go gibede kendo moko chieme mapan report go koro yudo kaka ta japuonj kane gi recommend ni japuonj ogol kaka to be discipline japuonj obedo rewarded ga bigger school koro kaka emano tame tidwa tere school maduong donge timo moham than address gimane ntiere ni kan ntiere ne ntiere rem kuom japuonj ni umie time mondo oyud kako nyalo konyore kar mondi kawe koro mana gima Fred wacho cha mibadhi ni bote mangowa odonje skunde en wach mokyota senior J kotenre kod weche mag thoe kachiel kod tuoche mamuche sikundewa erokamano Ruth mokwongo en goyo mos ne jonyuol to gi familia mosewito joheragi koa Mukumu gas tapani ok en kata Mukumu kende nitiere skunde moko mang'eny Kiambu kanya winjo ni nitie skul moro mabende nyathi moro nyothoe to ka nene pa chalna ni oro manobetie dwe mokwongo nyaka dwe mar adek nomiyo sikunde koro ochako nyiewo pi kuonde magalagala nikech ing'eni ka sikul osebedo ka ok nyiewo pi higni mang'eny to koro oro manyicho bedie cha sikul chako nyiewo pi samoro igole aora tikete tangi moko bedo treated kata moko ketne gigo mabiro miyo bedo maler minyalo ti kode. Mar ariyo en ni sikunde sani nigi nyithindo mang'eny kiloso gi jopuonje madongo mang'eny to gibiro wacho ni population magingo ohingo infrastructure magingo ma miyo sikunde mang'eny nigi pek mar rito nyithinde sikul emomiyo tuo kowuok kaina mano wuok Mukumu ni to nyoro nyithindo mang'eny nikech ibiro yudo kata ka en sikul ma onego beni nigi nyithindo 600 800 to nikech 100% transition skul nigi nyithindo 2000 to serikal bende okter pesa moromo mar gero gik moko ka dormitory gero gik moko ka dining hall chope gik makamago sikul koro tiyo mana gima ne gin godo kande mondo gi accommodate godo nyithindo gi koro miyo ka tuo wuok to tuo ni bro hinyo nyithindo mang'eny mar adek apani Frederick Matiang'i daktari to gi manosenindo Magoha gire omore Magoha notimo gik mang'eny e sikul to gik mane gitimo makonyo nyithindo nitiere rem mang'eny kar jopuonj nikech sani iyudo ka japuonj onge gi teko mar make decisions mang'eny e sikul koro iyudo ku make decision to paro ni TSC bro paro nang'o nikech nitiere processes mang'eny manyaka chop ka TSC kas decision nyalo timang'o bedo implemented koro ineno ka japuonj nigi nyithindo mang'eny matuo to konyal loro sikul nikech loro sikul ni en process manyaka ng'no duoge nyaka ka TSC ka eka TSC miang'o go ahead mar dhi loro sikul so ma bende nyiso wa ni nyaka wachope kuma koro wadwa review ni to chike manoketigi gimiyo jopuonj teko machalo nade mar run school nikech sani jopuonje mang'eny biro wacho ni ahinya jopuonje motele sikul ni lwetgi otwe nitie gik mang'eny mane jopuonje mang'eny timo chon ma sani ok ginyal timo nikech kitimo to case ni kuon so nyaka wang'iane ni to gik moko ariyogi 100% transition bende sikunde nigi gigo manyalo romo mamiyo nyithindo bede sikul maber to mar ariyo chike bendo yiene japuonj neno ni nyithindo kosebedo ni kata 80 tuo to alor sikul mondo watim investigation nang'o gang'o marach sikul ka mondo watim ang'o mondo wageng' gini kapok otimore mang'eny erokamano ahinya senior wach mogik minyalo wewa godo odiochieng' ma kawuono aneno ka thuolo osemayo wawang'wa matek mokalo erokamano e WhatsApp group antiere mang'eny taneno ka nitiere gimoro ma dhano ng'iyo ni kipogori gi ng'ato paro mar siasa to kawi ka wajasike apani ji nyaka ng'e ni dhano onyuol mopogore te kit ngimani bendo yieni bedo gi pachi kiino ok ni ka pach jomoko chalo kama ti bende nyaka pachi bed kamano aneno ka nitiere gimoro ma ng'ato ka tebu kelo palo mopogore to kore kawe jawasigu iluonge andhoga sama ji kisungu moro wachoga ni ka in kamoro gi joma pachu chalre te to mano in kamarach in kamarong kanyo chandruok mar ariyo
en koth machwe. Wadogi ure puothe. Wadogi ure puothe. Kwadoke puodho motegno maber, to ngima biro bedo mayot bang' dweche 3. Erokamano. Roslyn, wachni mogik e chenro mar kaka waneno odiochieng' ma kawuono. An baka maka masini owachono ni walony kisiasa. Aparo ni nchi wapodho ga ji kako wacho ni ng'ato ka ng'ato nego kaw mrengo ma entiere to ng'ama chielo tolerate gima wacho. Aparo ni gima sani nitiere ni ka ng'ato winjo kiwacho mi condemn gimoro tinyisi ni in kori Azimio, in kori Kenya Kwanza, in ng'ama ndik ichuli. Aparo ni gima onego wang'e ni en to gima ng'ato wacho nino en gima puonji, en gima konyi, kose en gima timo nade ketho. Nikech ing'eni ka wan gi picture maduong' mar kaka wang'iyo gik moko, to wabro konyo mang'eny. Nikech ineno kata sani jasiasa kata jowa mantiere sirikal gi mani oko. Ng'ato mani oko ineno nena ka monjo nyawadgi ni mondo koro ng'ama nie siasa cha mondo onene ni en ng'ama ber. To you will ni ma owadu, nyaminu, minu, wuonu kata nyathiu moro midwa ni mondo igo mondo imor jasiasa. Samine ni timo manono, in emiting'o msigo no nikech jasiasa no to mare no rum. Orumo gi kanyo. Koro jowa nyaka bed jomolony e siasa. Nyaka ing'e mondo iwach ni anto ng'ane wachona kama, to an kodi, lakini an kodi mogik ka. Kochopo ka to familia mokwongo. Kochopo ka maendeleo mokwongo. Tapani wabro dhi mabor nikech kata counties mo wachoge. Nyaka wabede joma nyanyiso governor kata MCS gi jogo ni ka udhi marach. Ka onego tim kama. Ok ni koro ka in ja ODM to kata koro itimo marach to ni chamo wacho okweri. Ka in ja Kenya Kwanza to okweri. Aparo ni mane maendeleo manyalo dhi godo mbele. To katieko to en mana wach ma Joibonyo wacho mar koth. Koth chwe sani. Wapur, joluo nong'ega no kwechi, dero ne ponga pile. Wado kuma wantiere change ni sani climate change omiyo ji sani nche unge chiemo. Lakini wati matek, nikech wan jok manong'e ni ne ti matek. Sama ine puodho koni, yiende be pidha, ng'e ni gunda tinde jo ng'ado rumo te jigo maka. To kata ka maisha tek, to ng'imo pongo ni ya samitimo kamano no, to mano tima ng'ogi luasi mar piny. Paro ni kanye matieki. Weche motegno mokalo. Migosi Fred, wach mogik miwewa godo odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Kik wiyo wil gi chach wacha. Kawuono Fred manyo breakfast. En gi pesa. Bas, mano watika ka ka watiko warume mesa mar kaka wanene. Tet mar kaka wanene ogo kacha. Ad yiena mondo atiek gi wach matenore gi pek mar piny. Lakini ka ng'iye yo machielo. Seche mwadake gi kinde ma ngima tek. Kendo jonyuol man gi nyithindo e sikul gi kuonde mag tiegruok mopogore opogore. Neno matek kabisa nikech iyudo ka gitemo matek mondo mi nyithindo dhi sikul. To mae ndiye momiyo muma ondiko kibire chike 10 mag Musa. To chik mar 5 ka okakoso wacho ni luoru gi meru mondo ndalo ni omedre e piny. Kabisa. Mina afwenyo ni meru wuoru bende wuoru makato rach to en wuoru makata en gi mon 2 to mano jaode kendo mano nyiek minu ok nyieki. Gima miya wacho ma katieko en ni wadak e kinde ma ji mang'eny o neglect jonyuol. Ji mang'eny ok par sama ne jonyuol tuyo kanda kaka koro piny Texani ma samoro kaka gikonyre onge. To minu makato ran kata en janeko. Roslyn kidonjo kowak kanyo. Tiyudo ka minu mieli e chiro nikech en janeko. Jomodong'e mong'e ni en janeko. To in kidonjo ya Nairobi ka igo wang'e kuomi kama. Tineno ni ma minwa. Jomodong' to luonge e chiro kata ni janeko mang'ane. To in ting'e ni minwa man duk. Mama na. Koro minu kato chalo nade wuoru bende wuoru kato chalo nade wuoru gi meru mondo ndalo ni obed mang'eny e piny. Atieko.
Wach matek ma kamano. Gini mano wach ma okenena kamano kata kamano daher mondo mi akawie thuolo mar duoko nu jowete na kamano kuom bedo chenro mar kaka wanene. Gin weche ma watieko motegno mokalo to wayudo kacha ni dhano nyalo pogore paro to mano konyiso ni ok wan oganda achiel, wan oganda achiel. To mana kaka nasesingo ni jahera mar chenro mar kaka wanene ni juma manyien thuolo machal kod ma amane en singo en chenro mokadwa ni obi obai kata matin aramo manyonora kanyo gigi momiyo. Erokamano nyamigo si Fred kuom bedo e chenro makawuono senior. Erokamano nyanya Deni Roslyn. Erokamano. Mate chenro ni en Andruth Otieno kana chunge lo Victor Otieno makajuma in mibedo kodwa. Erokamano oriti uru masani.